Weche mapodo tudore kod kaunti ma Migori en ni Gavana ma Migori Ochilo Ayacko ojiwo jopur e kaunti ma Migori mondo oket maino e pur kawacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori otenore kod piny owacho mamalo kod riwruoge ma ok mag piny owacho oseketo kenge mag jologi. Ochilo ne owuoyo e kinde mane ochiwo apiko 20 ne apisas mag piny owacho manitiere kod lony e weche mag pur ma ong'ere kaka extension officers. Apiko madhi konyogi e chopo ir jopur kowacho ni Migori ni kod nyalo mar golo chiemo ma oromo. Ochilo wacho ni piny owacho mar kaunti no oketo maino e pur mar kothe kaka rabolo, nyanya, pith mar dhochak, pith mar kich kaachiel kod pith mag gwena. Ne owuoyo e gwenge mag Kababu e sub-county ma Suna West, kama bende ne ochiwo omenda maromo milion 2 ne grube mag saga maromo 20. International event. Thank you, sir. As an administration, we know that in order to address some of the challenges that farmers have, lazima tuwe na watu ambayo wako na utaalamu, wako na enough knowledge kuongea na kutumikia our farmers. We also must have the farmers in cooperatives. Najua hatuwezi kupata kila mtu kwa sehemu moja, so it is very important for the county to promote the movement of cooperatives. Hivi vyama vyetu vya ushirika are very important. We bring our farmers together in cooperatives, and it is within those cooperatives that we can train them, we can resource them, and we can give them support, both financial and material, so that wawe wakulima